Aput moyiedhi mar tayo chenro mar dayo dho jogo molap dhogi ndong' ni lemo mar commissioners mag duol mar IEBC koro med thuolo mar jumbe 2 kod od bura mamalo mar dhi nyime gi chenro no endo. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero, jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed owacho ni thuolo makamano biro miyo apudno tayo chenro margi makare. Junet seche matin tok jatend kweth manok e od bura Junet Mohamed chwale nyim od bura mamalo mondo mi omeda aput madayo dho jogo madwaro lemo mag commissioners thuolo matiyo makare. Od bura mamalo oyie kwayo makamano. Chenro no mane odonjo odiechieng' mare mar 4 nochakore okinyi kidayo dho jatatije ma Nuclear Power and Agency Collins Gordon Juma. Kaluwore gi Juma, kido ma josiasa madonjore weche mag IEBC ka gitemo mino bad commissioners ok en ranyisi makare ne piny Kenya kendo nyaka rit chike ne jogo matimo kamano. The only thing I want to add, Prof, is that even in our electoral processes, especially the Election Offences Act, I don't think our penalties are high enough to prevent us from doing the things that we are told to do, and they are not supposed to be done. I think those are some of the areas that should be enhanced, that the penalties are as good as what we see in Korea, what we see in China. Korka kore, Dennis Otieno manigi lony e weche mag telo kendo mabende nokonyo loso chike matayo kampen pachoka. Owacho ni nitie dwaro majiwo geno mar oganda jo Kenya kuom duol mar IEBC. Wirani mana chiel kuom ji 4 ema ogeno kuom duol no. Based on my experience and working with the National Democratic Institute, is the need to build public confidence in the IEBC. That is very critical. Recent surveys have demonstrated that only 1 out of 4 Kenyans trust the IEBC. In my experience, that is the lowest in 20 years. Edmond Odiwuor Malit ma en jalony tiyo gi yor lony manyasani mar mbui omako chung'ni ponono hape olwar mokawe kaka komishona mar IEBC. Okang' mokwongo matimo lokruok biro bedo rango chike mag jogo manigi ratiro mar donje mbui mar IEBC. Malit omedo ni mbui no nigi nonro moyiedhi kendo en nonro ma imiyo arita mager ma ok owinjore ng'ata odonjie. A server room is supposed to be a highly secure environment where physically you don't just allow people to walk in and out because it protects information that is critical. If I were to be a commissioner at IEBC, I want to review the role-based access protocols around our IT infrastructure, including the server. What is it that if you want as a user, you are going to access, and what information are you supposed to be accessing? Jogo mamoko modadho gi kawuono gin kaka Edward Ndwiga Kabudhi kod okil Duncan Ojwang. Ojwang gi sani tiyo kaka japuonj weche chike e mbalariany ma Africa Nazarene ka en bende en kod geno mar bede duol no. It takes courage to apply for IBC positions. I'm not suicidal. I love my life. And I still believe that we can demystify what is done in IBC and what it does to Kenyans. So I've applied. I'm really in that if I get this opportunity, we will serve Kenyans boldly. Aput moyiedhi matayo chenro no kotele kod Nelson Makanda koro med ndalo moko 14 maneno ni chenro no ota makare. Wenge koro menyo ni giko ibiro yier ng'agini mar kawo thuolo mag commissioners mar IEBC. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.